omake tek marach oyombi. To wakili ng'eni ji ng'iyo ni to kiewo ni kanye mar ratiro mar joma ng'anyo to gi ratiro mar jo ohala ma gino ka gidwar ng'anyo. Kiewo ni kanye ng'ato ratiche kik dhi taro. Ma to yot sana ng'eyo Trevor. Ing'ena an gosipe mang'eny e police force Kenya ka. Nyaka wede nitiere. Anan gi experience e wuotho neno kaka polisi tiyo kuonde mamoko. Kod ing'eni gima yot ng'eyo ka endi ni nyoro kende ne maandamano nitie kuonde adi. Mokwongo ne nitiere Pretoria gi Johannesburg, South Africa. Ne ging'eny kata malo jo Azimio. Hiwinjo. Kendo kuro to nonegi nyaka ji 4. But ne onge dhaw malich kama man international media cover. Hiwinjo. Ne nitiere maandamano Nigeria. Gimbe yiero ne ogiyie no dhi maber. Dhano report mawuok ni dhano no wuok 500,000 karibu 1,000,000. Ne nitiere dhaw Tunisia kama president giti lokore dictator iluongo ni Kais Saied. Ojako lokore dictator ng'ata achiel ose dismiss bunge ose timo ing'ene telo bende kimiyo ng'ata achiel to samoro en makoro wene Nyasaye moyiere mar bedo wi ji te. Mane machako timore Kenya ka. Ji jok modonje telo gi wene koro waduto te mane ok odonje telo gi koro wan mana jok monego bed ni kichopro Nyasaye to mano gima kwa bitimo. And then ginene France bende nitiere ng'anyo maduong'. France ne nitiere the whole nation. Pinje gi te by the way omeyo malo Kenya. Pinje minja go luongo nyingi kage. France ginene Israel example maber ye mugik. Nija sirikand Benjamin Netanyahu mane obiro ka ndalo mane Uhuru chamo mar ariyo cha. Ne obukore ndo loko chik ni koro ni judges nyaka yier to kopo ni judges otimo uamuzi e court to ogiye go to parliament nyalo dok to loko chik no. Ji no ng'anyo Israel omeyo Kenya kathin omeyo malo Kenya kathin nya dipar. Hiwinjo. Ji no ng'anyo manyoro Netanyahu. Mabende gi majority ma comfortable e parliament no loko mo withdraw chik no. Koro shida ka endi ok en ng'anyo, onge gima unique about ng'anyo Kenya. Shida ka endi en bende wang'anyo, to police bende ose internalize ni samoro nyaka gima katiba wacho ni nyaka iwuo gi organizers mar ng'anyo. To kuse winjoru ni kay udhi ng'anyo kama. Gima ne mono giketo jo Azimio KICC kende tek. Gima ne mono wuoyo gi jotelo Azimio ati wacho okay, ka endi wanyalo mna bedo gi dhano 5,000. To oketo gi kanyo to yiene ng'at magi winjre program kaka jokji wuoyo kaka ji dhi wuok kanyo onge gima ne tamogi. Koro shida ka endi kipacha and ok ng'eni bende o practice law ka waneno kaka intera gi police. Shida ka 100% ni police sana jotendgi podi pok obedo professionals mong'eyo ni tijgi gin ritowa. An gichiko kama dhi terie court koro nikech pesa ma gitiyogo bende no pima ne giolo ne ji cha ok pesa gi en pesa wa. Hiwinjo. Geche pata kire go malicha ne ogach gi. Gin gaje ming'iyo gi pesa wa. An ka ji ok ti ka onge taxes ma ji chulo nikech nyoro koro ne onge wala ka malich. To very soon police go bro kata tiya gas gi bedo magionge. Hiwinjo. Unless ng'ato fund gi mo oko. But kocho nyaka ochop kanyo. Onge tiende bang' higni 60 ne pod police para ni nyathi moro ka ng'anyo masino to nyaka goy mana gi bunde. Winjo nyathi ng'ato mang'ato tere school mabende no kalo penjo the first year. Winjo koro wachiko kuma nyaka wa hold jogi directly accountable. And asewacho amedo ka indi ni strikes iluongo ni picket e kizungu gin legitimate. Gin gik monego watim. And kiwuotho e piny mar Afrika kaka samoro wuotho Trevor. To nitiere gima se notice kamoro amora mosewuothe e pinje Afrika. Asedhi malo 20. Nitiere aketa wache gi dhuluna nitiere direct correlation between civil liberties in terms of jibedo piny mondo giwuo jibedo piny mondo giping sirikal gi maendeleo e piny no. It's a strong direct correlation. Piny miwacho ni least developed mineno kaka ne koth onego ji Malawi chande piny no opposition oge thuolo. Rwanda miwinjo siki pako kan endi dhi bede Rwanda wik achiel kata Uganda bathoka kata Tanzania kai dhi beda wik achiel ati kora ne rik ne an ka adhi abaye gotieno godichieng aneno gi wang'a. Koro gik ma ineno jakom timo gi team wagi endi gi team mar Azimio ni endi inyalo chagi ne gi lose election kiparo ni gi lose election o jogi gi wang' jogi dwaro telo gi chal kamano. But king'iye deep to wadwaro ni political parties obed strong, wadwaro mondo Kenya obed stable, and wadwaro ni en very important ni waket government a check. Yeah. Machiegni ni katieko machiegni ni nyathi miluongo ni ginene ni Aaron Cheruiyot
Senate majority leader ne. Aron chiro ne campaign na kan student leader mo university. Kan jakom mar student union taron campaign na. Ijo. Ang'e very well na nyathi mathin ma aggressive politically but ok ni en gi history malich. Mi wacho ni kuraron iluongo ni hustlers gango. Dynasty water. Kanyicha Jumbari adek mokalo Aron chako wacho ni koro media nyaka bed control chako punyanda Aron wi wil to wana mana wadhao ka Ruto be makonywa Ruto ne MP magine ne Eldoret North be ma mobilize was student leaders mondo ka gitimo rally gi jakom gini gine ne gitimo rally Eldoret ndalo no mane koro ODM pogore gi gir Kibaki cha koro chakre karango nyaka jobed leader ma majority ma kuro around kuro fwenyo ni media machalo bija gini kuro jomaricho to nyaka wakwergi to kata kamano jo UDA achiel go